Bad migao mochung' ne rito bunge e pacho ka KFS oketo tenge omenda maromo bilion 500 e pidho kothe mag yiende maromo bilion 15. Maeri en achiel kuom okenge mag chopo atamalo 30 mag bunge e thuolo mar higni 10 mabiro. George Juma miyo walere wi chenro ni kowuok e kaunti ma Migori. E piny Kenya, lokruok mar kor lwasi osetudi kod oro masani koro kwako gwenge mathoth e pacho kae. Oganda mathoth yuago kech nikech nok mar chiemo ka jambgi bende koro wito ngimagi nikech nok mar pi kaachiel kod lum. As a community, we can also make sure that our rivers are taken care of because they are important, they are our water sources. Pidho yien mathoth en achiel kuom okenge ma bende koro piny owacho tiyo godo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Areas where we have the areas that are arid and semi-arid, we encourage to grow, to take care of the species that grow there naturally through regeneration. We have a policy that talks about 10% forest cover at every farm, at the farm level. So each person owning a farm, let's ensure that we have some trees on our farm. Piny Kenya geto bedo kod atamalo 30 mag bunge ka oromo higano ma 2032. E ng'wech mar chopo lekni, duolo mochung' ne rito bunge, the Kenya Forest Service geto neno ni kothe mag yiende maromo bilion 1.5 koro pidhi higa ka higa e thuolo mar higni 10. And the whole strategy is going to cost us around 500 billion Kenya shillings. We are looking for partnership in this. We are going to work with the community. We are going to work with other government agencies. We have research going on, especially by KFS, Kenya Forestry Research Institute. They work on faster growing tree species. Bende Kenya Forest Service wacho ni gijiwo chenro no ma ong'ere kaka pelis ma en mano ma oganda modak e alwora mag bunge imiyo thuolo mag pidho kothe kaka bando e bunge ka girito yiende ma opidhi e bunge go. We normally do where we cut forest plantation after we have harvested the exotic tree species. This is the area that we normally give to community to cultivate. It's not where we have the indigenous tree species, but not all community, there's a structure. We have what we call community forest association. They register with societies. In the whole country, right now we have about 10,000 hectares of forest plantation. Kaka yo mar kedo kod jogo maketho bunge, Kenya Forest Service oketo lony manyasani magidhi tiyo godo e rito bunge e kinde mabende piny owacho mamalo koro singo medo kwan apisas marito bunge. Yes, we have a forest app known as Forest 123, and now we are doing it on a pilot basis. We are in Kwale. One ranger is supposed to take care of about 400 hectares. Right now we are doing about one ranger to 1,000. E sechego mabende jokanyogo magruogni marito bunge koro keto kenge mopogore opogore mar ting'o malo atamalo mag bunge pacho kae. Giwacho ni kedo kod lokruok mag kor lwasi koro nyalo mana bedo makare ka oganda duto koro bedo kamoro achiel kendo koro pidho yiende. George Juma, Ramogi TV, Migori.